tieng' didek. Tieng' mokwongo ne gichulowa 3.4 billion Januari. Tieng' mar ariyo ne giwacho ni wachulo Julai, dwe mar abiriyo makoro nyorumo ni. Sani wani dwe mar 9 dhi rumo. Giling kama tuo. Gineno? Tibiro paro ni mondo ne gichulwa ogirimiti mar 2017-2021 ne wadhi e gomo. Mondo nyo gichulwa tieng' mokwongo mar 2021-2025 ni higa mokalo ne wane gomo. Koro kendo sani ochopo dwe mar abiriyo osekadho, wani dwe mar 9 higa dhi rumo. Koro kendo language ma sirkal winjo en mana achiel, gomo. Koro wadoke gomo kendo nikech mano. Mar adek, ogirimiti ma 2025-2029 nyote onego beno osechakore Julai. Nyaka sani giling kama tuo. Onge ng'ama wuoye. Koro iyudo ka ogirimiti gi ruore aruwa ni ima donje ima, to machielo cha donje ima, to machielo cha donje ima. To giling alinga. Okay. To joma seyo daktari ni udwa dhi mapiyo ahinya ng'anyo ni, nikech wachaka nigi gachiel kachiel miwacho ni, wachaka nigi ogirimiti mar higa mar 2017 nyaka 2021. Mokwongo sirikand ni ne onge e telo. Mano sirikal machielo cha. Ne en bilion 7.9. Mamano wacho ni pok gimulo kata matin. Nitiere joma wacho e sirikal ni onge mar pesa. Emomiyo pok ochulu pesa ni. Ma be gimuyiego koso? Ka pesa onge, tisingo lweti nikech ang'o. To kise singo lweti, mogirimiti ni odhi e court mobedo registered, gino twei kama. Kata ni ine sirkal, kata ni onge sirkal, nikech winjruok ok bed e kind individuals. Winjruok bed e kind sirkal